Wacho kokalo kuom migawo mar tuke kwayo gi riwruok ma ochung' ne adhula e pinje mag Afrika CAF mondo yie ochiw thuolo ne timbe adhula ma pacho ka Harambee Stars dok e tuke mag Africa Cup of Nations. Kenya yande ogo kum dwe mar 2 higa mokalo gi riwruok mar FIFA ka kum no ne oduogo wit oko dwe mar 11 higa ma okalo tarik 29. Jatend migawo mar tuke Babuna Mwambo yango ni piny owacho ikore mar keto lokruoge mathoth mabiro neno ni rang'iny mar tuke mag adhula oidho e pacho ka. Babu oloso tok romo kod apisas mawuok e riwruok mar FIFA to kod CAF ma otimo limbe e pacho ka. We have discussed areas of partnership between Kenya, FIFA and CAF. Among the things we have impressed upon both FIFA and CAF is that we want to see more robust involvement of Kenya in continental and global football activities. We want to see more Kenyan coaches trained and their capacity built. And we have agreed with FIFA that we are going to see a broader program to train Kenyan coaches to elite level. We want a good number of Kenyan elite coaches. We have also asked both CAF and FIFA that we want to see more Kenyan referees in international football games. We lost out at the Qatar World Cup for the Kenyan referees that had been identified to participate in that tournament because of the suspension. But we have now asked FIFA and CAF that for the upcoming competitions, we would be happy to see more Kenyan referees.